Koro we duong'e e mbaka mwanogoyo gi Obuya. Wach mar mbaka ma koro twak magalamoro medhi chakore wuok tich ni. En twak mar ang'o? Nikech kata jaduong' Orero osewacho maber ni ni NADCO ne ni ka, TJRC report ne ni ka, magi te gik mosegoye mbaka. Ere tiende mar mbaka ni? Ma be jo nyithindo mudwa go godo mbaka to osekweru ni gin boy kata mbaka no ema ok gidwar mokwongo. Erokamano ahinya owadwa Trevor. Mokwongo yiena agoye mos makende ne family kuom ote mag kuyo miwanwang'o sani mar migosi David Majanja. Ng'uono ma pinyni ok nyal chiwo negi mad polo migi. Agoye mos makende bende ne constituent mar Oradum Owuor mane omonj kod wasigu otieno manyoro. Kendo ya register mos makende kuom nyithindwa ma nyithi Kenya kaachiel kuomgi en nyathi Karachuonjwa mane somo JKUAT mane owito ngimagi kaluwore gi nek kod masiche mane otimore e yor ng'anyo. Ago mos makende. Moving forward, Trevor, piny ogak. Atongo opong' gi wach mar pinyni. To piny itayo kod bura sama piny ogak. Nikech Kenya moro onge mwanyalo dhiye mopogore gi Kenya ma wantie ni. To kendo ago erokamano mokwongo ne Nyasaye nikech Nyasaye ogolo Kenya kama tek e jumbe mokalogi. Nikech ne Kenya ne nitiere akerekeke mar wito kwe kod status magwa mar demokrasia kaka Kenya. Tago erokamano kendo ne Ker William Ruto kuom winjo ywak mar jo Kenya ni piny tek bill cha ne inyo jopiny mokawo bill ni modagi consent modwoke mondo mi gole kabisa e od bura. Ago erokamano bende ne migosi Raila Amolo Odinga nikech osekedo ne pinyni for years to neno the voice of reason ma kaluwore gi statement mare nyoro KICC ni sa ochopo ma koro ji nyaka bed piny mondo ji otwagi. Twagni en reality mantie ni piny ogak, weche opong' atonga. Gigi ok nyal losgi ka ji te ng'anyo. Nyaka bede jomoko manyalo bet piny mabed e duol mapor wach mang'e ni to koth nochako gowa gi kanye kaka oganda mar Kenya. To Kenya ni kama chal nade? To ere kaka Kenya nyalo dhi mbele? Mano miyo akawo lweta ariyo kagone migosi Raila Amolo Odinga erokamano kendo puoch gi pak kuom weyo self interest gi personal interest mare mong'iyo ni Kenya is greater than Raila Odinga, greater than ODM, greater than UDA, greater than William Ruto. Erokamano.